Jokanyo sectors mopogore opogore kama omakore gi jokedo ne ratiro mar oganda e kaunti ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mar geto kony kedo gi wach mag iye ma oew e kind nyithindo manyiri e chula Rusinga e Suba North. Maendi timore ka kaunti ma Homa Bay to pod ni kod pek e wach mag gamo iye ma oew e kind nyithindo manyiri masani mochungi atamalo 23. Ali Abich ni kod ler mar wachni. E gweng' ma Wakondo e chula Rusinga kachur bura ma Suba North waromo gi Scovian chieng' jagni 21 ma bende en nyathi mar adek e odgi. Scovian ne ogamo wech moiu ka en ja klas 8 gino manodwa kata mana rocho sombe. Achiel kuom gigo mineno kosebedo ka jimbo iye moiwe kind nyithindo manyiri en dhier ka achiel kod chan moko ko familia mathoth mamiyo nyithindo manyiri mawuok e familia mayutogi ne piny donjo obadho mag jogo marocho ratechgi. Scovian wacho ni chane momiyo ne owuonde gi rawera moro ma bende en jalupe chula Rusinga manochuo miye ich ka en ja klas 8. Nokayud gik ma nyako yudo ka podi yapingo bende tiyo godo. To koro nikech koro wan tie nam gima ko yalo ma next nyalo mi paro en ma mondo yud ng'at moro ma tie nam ma lupo kaka an yudora kan mama no tuda gi ng'atno ambe na vie ka gosko ne bomia gi mamoro amba dhi ma yien amako chaka ka grade 8 mal from class ma chope from 1 na take ke ngwa idula gi no se wan. Scovian wacho ni nobedo matek dhi nyime kod chenro mag somo kata kamano kalore kod ser mano oyudo ka owuok e migepe ma opogore ne odok ma odhi nyime kod chenro mag somo kendo ne otimo penj mar klas 12 higa mokalo ka okone ngima ok yot kata matin ne nyathi manyako bang' yudo weche ma oiu. Bende osiemo jopuonjre manyiri e kaunti ma Homa Bay mondo othegre chuth gidonjo timbe moko manyalo hinyogi kendo kik giyie lombgi kod gik manono manyalo ketho ngimagi. Amba na gombo dhi skul kendo wote na school na dhi chief ka oto no biro makonya mana dhi e school makana chope mana ka chief ne nokongo miya basari ema no make sure na do basari mar form 1 ka pe form 2 to jo ta no biro makonya babawa chulo pato school fee na koro nyiri wete na jo malo nyiso unia bi uyu war gombo mang'eny nyalo mi bed kamoro mo ok ber. Gwenge mag Rusinga en achiel kuom kuonde ma nyithindo manyiri nitie kod andaki maduong' mar gamo yie momondo kalure kod chenro mag lupo madhi e nyime kaka yor kedo kod wach gamo yie moiwe kind nyithindo manyiri e chula Rusinga. Jokanyo e sectors mopogore kod jokedo ne ratiro mar oganda obiro kanyakla mar gombaka kod nyithindo manyiri ka achiel kod jonyuolgi mar chiwo negi puonj e wi midhiero mikelo kod wach gamo yie moiwe kind nyithindo manyiri. Wan ka gi teen mothers, wan ka gi adolescents from age 11 like 24, one also the boys and their parents are also here. The youth initiatives now come together when we support our fellow youths. Puonjo nyithindo manyiri to gi mago manose gamo thuolo machon wapuonjogi wanyisogi kaka ginyalo dak gi nyithindgi kendo kaka ginyalo support nyithindgi e yor yuto kod ohala matindo tindo ma ginyalo timo e kor gweng' ka kendo wapuonjo nyithindo mapod tindo tindo gi mondo dongi kong'e ni okone obedni ratiro margi okone obedni chocho. Migawo mochung'ne kit chwech mar oganda sirikand kaunti wacho ni gitiyo kanyakla gi jokanyo mamoko e dwoko chien kwan nyithindo matindo magamo yie moiwe kaunti ni masani ochung'ne atamalo 23. Wan ka ni mondo wakony wabed achiel kuom joneno kata kuom achiel kuom jotich sirkal makwedo weche mag bedo kod iye kata mako iye mawiu kapok jotieko sikul. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Piny owacho kokalo e migawo mar